Iriyo nade jahera mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu. Matae chendo ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kod odiechieng' makawuono. Chendo mar penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ka CIC Group wacho kacha ni ngima ni en mwandu ni. CIC biro mi okumba mar thieth ne in kachiel kod anyuola mari duto te. Ponono ni in jagono mabende dwani mondo miyud okumba maber mar thieth ne mine mapek ne klinik mag joma mine mag wang' kachiel kod mag laka magiduto te inyalo tiyo kod CIC. To kopogore kod mago gin chenro mag thieth kowuok ma idnindo e siptal kata ma idok pacho mabende iboyudo klinik mar mine mapek thieth mag mopogore iboyudo duto te kakalo e kitiyo kod okumba mar CIC. Kaito bende kaponono ni in jagono ma hike oseniang' tiende ni higni 60 kadhi nyime wantiere kod seniors Mediplan nyakwara Mugia Jwang maa e maber kodi e ndaloni mag heri. Kopogore kod mano kaponono ni in jariwruok mar saga kata sako wantiere kod machielo mabende waketo ni ka CIC Copcare ma nyakwara Mugia Jwang en mar jogo mantiere riwruoge mag saga. Gima watemo nyisi nyakwara Mugia Jwang ni kik weche mag thieth yudi apoya nono. Weche mag thieth nyalo bagi kendo kwadwani mondo migi yudi apoya nono. Mi namba nyakwara Mugia Jwang seche madhi nyime kod chenro ni kaeto ibro yudo thuolo mar mondo mi ndikri kendo mondo mi iyud kaka inyalo bedo achiel kuom jogo mantiere kod okumba mar CIC. Mondo mi iyud okumba ni kaw simbi kati ndiko kacha ni medical cover kaeto yore namba mar 2247 kamano e kaka en. Yena mondo merwak daktari marwa entiere boma ma Kisumo obonyiso ni nyinge nga kaeto obro nyiso wa kacha ni olonye weche mage kata odonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penja laktar. Ero kamano Ruth nya confirm nane ka be winja. Awinji maler mokalo daktari machiegni. Ero kamano amor kwa romo kendo wasebedo kanyakla e chenro mang'eny mar penj laktar. Kawono amor ahinya ka wantie ka wadoro discuss polio. Anilonga ni laktar Bonke Arunga aja Rongo Migori Central Kamagambo lakini sani atiyo Kisumu Specialist Hospital kanyo iminyalo yudo wa kidwaro thieth tibiro kanyo. Mokalo mar bedo kod odiechieng' makawuono iwacho ni dwani wago mbaka kotenore kod chandruok mar polio. Mori nyalo nyisowa kichakonwa ni polio thothne biro ga kod ranyisi mang'eny mokalo. Kapok wachopo kanyo polio bende pod wantiere godo Kenya ka koso koro nitiere kaka wakedo kendo wadhi loyo lwenj mar polio daktari? Mano e gimoro madhi wacho kawuono aming'a lakini kuom duoko penjo ni no polio nosebedo declared ni osewuok e Kenya kae higa mar 2019. WHO World Health Organization nowacho ni Kenya ose successfully eradicate polio, ogolo polio kabisa lakini mano is on paper nikech nitiere chandruok moko mang'eny mantiere e wach eradication no. Ok wanyalo wacho kabisa ni polio osewuok Kenya. Nitiere cases moko ma pod nyalo yudore around the country. Ero kamana nya daktari iwacho kacha ni en lweny ma wakedo kaka oganda jo Kenya kendo lweny mosebedo kadhi maber mokalo kwan nyithindo mayudo kod polio dok piny. Kata kamano nyiswa daktari ni polio en ang'o? Polio en infection, en tuo mar nerves. O affect nerves mag dendi. Aso kose affect nerves kamano leche ni ka koro ibedo weak seche moko affect nerves kamano to kinyal wuotho in gi chandruok kuonde moko nitie jok moko ma yudo chandruok mag yweyo kata mag chiemo nikech o affect leche ni mitiyo go e dendi. Koro tuo mar polio waluonge ni poliomyelitis en tuo ma affect nerves je. Ero kamana en ma affect nerves. Mori nyalo pimonwa ni otimo nerves nade. Kiwachonwa ni o affect nerves, o affect nango. Nerves gin leche mabende inyalo mul kata nyalo bedo affected kod gik mopogore. Dakwa ni mondo milernwa matut ni o affect nerves, o affect ginango mopogore kod tuoche mamoko mabende nyalo affect nerves. Koro polio wanyalo neno ni en tuo ma chalo kaka tuoche mag diarrhea, tuoche mag diewogi. Kamane yako ochalore ranyisi ne. Actually thoth ji manigi tuo mar polio ni ok bed gi effect mar nerves ni. Emo miyo seche moko tek yudo
eradicate kata identify polio nyaka idhi hospital mondo opimi maber. Koro seche moko small percentage mag joma nigi tuo mar polio no nyalo donje remo, azo kose donje remo to dhi nyaka e nerves gi, e leche gi. Koro kose affect nerves, ngeni nerves ema leche ni muscles gi rely on nerves mondo gibed stimulated mondo itim tije ni kaka wuotho, kaka chiemo, kaka yueyo. Lakini ka polio se donje remo modhi nyaka oketho nerves gi, koro leche gi ok ti, iyudo ka koro kinyal wuotho maber, tiendi en weak, nikech koro se ketho leche, koro okidong maber, gain weight maber, iwinjo ka kata chiemo seche moko tek, kata yueyo seche moko tek, nikech oketho nerves gi leche te mitiyogo. Nyakora Moge Jwang mana kaka iwinjo Dr. Runga pimonwa ni chandruok mar polio kata tuo mar polio en tuo maketho leche kata nerves mag del. Kaito pimonwa kata bende ni boyudo ni koro tiende ni ok ti maber, tiende ni nyalo kelo ng'ol e tielo, e bato, nyalo kelo ng'ol e fuoni mopogore opogore mag del. Ne wantiere kod picha moro maber mane lero kaka kute kata chandruok mar polio nyalo donje del. Daktari daher mondo mi iwuoth kodwa e picha ma wantiere godo kani, nikech aneno ka nitiere kaka osirculate, nitiere kaka onyalo wuotho modonji mokel chandruok makoro wawacho ni nyalo bedo kata ng'ol kuoma jagono modonjo kuome. Erokamano kuom picha mikelo maber kamani. Koro polio donjo e dend dhano kaluwore gi yo mar dhok, waluongo ni fecal oral. Matiende ni yore te modonjo go e dendi en through the mouth. Kichamo chiemo molil, kata okiluoko lweti, kata imulo kamoro mantie gi virus mar polio ni, timulo dhogi, kamane aka odonjo e dendi. Kose donjo e dendi to dhi nyaka e nyimbi kanyo, emo ochako nyuolore. Koro polio ni nyalo nyuolore e nyimbi kanyo, kaka no wacho mokalo ni mostly ochalo gi tuoche mag dieo mang'eny, kaka cholera, kaka dysentery, amoeba, ochalo gi tuoche mag dieo go. Koro ng'ato nyalo bedo gi dende liet, waluongo ni fever, seche moko wiye bare, headache, seche moko en gi rem e dende, owinjo kool, kamano ako ochakore. Lakini kopogore gi tuoche mag dieo mamoko, polio en unique nikech onya donje remo mondo affect nerves. Ineno kaka tuoche machalo kaka cholera gin gi ok nyal affect nerves gi, lakini polio donje remo madhi affect nerves. Kose donje nerves to koro emibedo gi ng'ol mane wawacho kinde mokalo ka. Thothne seche mawacho wach polio, Dr. Runga, wawinjo ga weche mag kaka mag paralysis kata ng'ol. En tuo minyalo wach kaka tuoche mag diep, tiende ni en tuo minyalo keta e okang' kata kidienje mag tuoche ma pile pile. Chopo kanye makoro wanyalo tudo kodi polio kod paralysis kata polio kod ng'ol. To e seche ma osedonjo mokelo kata mochopo kanyo, nitiere pek kata chandruoge mage ma family dhi bedo godo ne nyathi ma nitiere kod kutegi. Koro Ruth nyaka wach ni ok ji duto mayudo polio bedo gi ng'ol. Actually majority, thoth ji ma oyudo polio, about 95% of them, tuono rumo e nyimbi ich kata e korgi kuma virus no donje. En mana small percentage ma polio ni donje remo aso dhi affect nerves gi. Kaka no wache kinde mokalo, nerves gi ema miyo leche tiyo. Ema miyo inyalo tiyo gi tiendi, inyalo wuotho, inyalo chiemo, inyalo yueyo, nikech leche gi ema dhi muscles gi asto itimo tije gi. Ka polio oketho leche ni go, koro ibedo gi ng'ol mane wawacho cha. Lakini amedo wacho ni ok ji duto moyudo polio yudo gi chandruok mag leche go, mag ng'ol. And also ok ji duto moyudo polio bedo gi symptoms. Nitiere jok moko ma wawacho ni gin asymptomatic. En gi tuo mar polio, yes, but onge ranyisi mabiro. Odhi mana mbele gi ngimane, tuono nie dende, odhi oko. Lakini nitiere jok moko ma ranyisi biro kendo gibiro hospital to giyudo thieth. Mori nyalo leronwa ni seche ma
del gore kode ni mauru mano wanyalo wacho ni ero jatuono wanyalo wacho ni otony matin. Ponono ni ochopo makoro oketho leche kaka spinal cord mochopo nyaka e obwongo ma ang' nokel paralysis. Kwanda tamalo matin ni ang'o manyalo keto ng'ato e ung'ala mamalo mondo mi obede kwan matin ni manyalo kelo chandruogni? Koro luwore gi kaka dendi emomiyo wawacho ni mondo ji oyud immunization kata vaccination nikech ka immunity ni piny to tuoche machalo kaka polio gi nyalo keti piny ma yud chandruok mang'eny machalo gi ng'ol kata onyalo affect nerves gi nyaka spinal cord kata obongo ni. Koro jogo ma immunity gi ok ber ema yudo chandruok maduong' ahinya kaluwore gi chandruok mar polio ni. Polio thothne mako nyithindo kende koso nyalo mako nyaka joma dongo? Kapono ni ng'ato noyudo chanjo. Kaka nowacho, ka ok iyudo chanjo e gima ber kabisa wach kaka wakedo gi polio ni. Jogo ma ok oyudo chanjo ok nyal bedo gi immunity against the polio. Koro kata gidongo kata nyithindo tekni ionge chanjo kata ok iyudo chanjo ka iyudo polio tinyalo beda gi chandruok ni. Onyalo affect kaka affect ng'ata. Emomiyo wa advocate ni chanjo mar polio nyaka wayudi. Kata kineno sirikal oseketo ni nyithindo nyaka yud chanjo, wayude nyadi bich ka pod wan nyithindo. Inyayude ka onyuoli at birth, inyayude ka in 6 weeks, ka in 10 weeks, ka in 14 weeks, mago endalo mwayude polio. Koro mano sirikal noneno kamano moketo ni nyaka ji yud chanjo nikech inyalo yudo polio sa asaya kata itin kata iduong' ka ok iyudo chanjo mar polio to tuo ni nyalo maki. Nyakwara Ramogi Ajwang' en penj laktar kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod Dr. Runga waketo maino e chandruok kata tuo mar polio. Mabende opimonwa ni yo kende mar kedo kode en yudo chanjo. Thothne yudoga ni samoro kata ka sirikal wuotho mondo mi omi nyithindo chanjo to jonyuol moko thoro pandoga nyithindo mondo mi kik mi chanjo. En gima daktari wacho ni kik watim kata matin. Tema tek nyathi oyud chanjo. Kaber to nyalo yudo chanjo dibich mar polio mondo mi ogeng' kata oduok thuolo ne piny mar yudo polio. To gima daher mondo mi apar ni bende mana kaka daktari wacho ni ka ok yudo chanjo to kata kisebedo ng'at mang'ongo to pod inyalo yudo chandruogni. Dakwayo ni mondo mi wayud yweyo ka waduogo to wabodhi nyime kod twagni. Seche mwaka yweyo ni to bende inyalo tudori kodwa kokale yor SMS. Namba mar SMS en 236000. Penjo mora mora ma inyalo bedo godo e wi polio, SMS en 236000. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. So I feel very good working here because I trust this because I have enough skills for working. At the same time, this job has really helped me a lot because what I get from here, I pay my own rent. Yes.
my aim is just for the deaf group, I want them to access opportunities. Because very many people believe that if you are deaf, you are not able to do other things. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415 hash to get Vaite as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono waketo maino e tuo mar polio wantiere kod Dr. Runga. Kaparo ni penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC wan gi yie ni okang' moro amora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma ininde od thieth. Klinik mar mine mapek, thieth mar lak, thieth mar wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel. Mariti ponono ni yudo masira nono maonge chudo moro amora manyalo romo omenda manyalo romo siling milion 1. To ne jowa ma hikgi oseniang'. Tiende ni higni 60 kadhi nyime, chenro mar Seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni mag aeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya, rit ngimani, rit ngima nyithindi, ka itiyo kod okumba mar CIC. Gima daher mondo mitimna, kawie simbi mar ong'we yamo, ndik ote machuok kiwacho ni medical cover. Katiore namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho kod timo. Abro nuoyo kaw simbi kati ndiko ni medical cover, ore namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho kod timo. Kangwa tieko chenro ni tageno ni boyudo kisetimo kamano. Yena mondo miachaka arwak daktari wa Dr. Runga mabende wang'iyo godo chandruok kata tuo mar polio. Daktari machiegni kendo? Erokamano Ruth. Machiegni kendo. Adwani mondo mwang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni kute mag polio osedonjo kuom ng'ato. Nipimonwa kacha ni gin kute mathoth ne donjo kokalo e dhok, tiende ni gin kute manyalo landore mapiyo mokalo kuom oganda. Ranyisi mage makineno to nyalo chich ni nyaka bedie ni kute mag polio nitiere kuom nyathi kata kuom ng'ama ng'ongo.
inyalo nuoyo na penjo nino ne ok awinjo maber. Wadwa ni mondo mwang'e ni ranyisi mag polio daktari. Ranyisi mag polio kapo nono ni wadwa ni mondo mwang'e ni ranyisi mage ma ka ng'ato nitiere godo to nyalo chichni ma en polio. Koro ranyisi mag polio kaka nwawacho mokwongo initial phase of the infection, polio chalore kaka tuoche mag diewogi. Koro inya neno ka ng'at ma oyudo polio ng'ogore, odiewo, winjo ka dende lit, mano chalo kaka tuoche mag diewo mang'eny ma wan gogi. Lakini seche moko kamano ok othiedhi to biro chako bedo gi ng'ol. Wan kaka dakteche wawacho ni ka in gi ranyisi moro amora mar tuo machando iyi kata machando dendi, kiwinjo ka ituo samoro amora, to ber ka idhi osiptal mondo iyud thieth. Nikech nitiere jogo ma ohero nyiewo yedhe dala, ka uwinjo ka dende lit kata ka wiye bare, odhi e duka to nyiewo yath. To lakini wan wawacho ni ka iwinjo ka in gi ranyisi moro amora mar tuo, kaka ing'ogori seche te, kata wiyi bari, kata dendi lit, kata idiewo, especially ka ok iyudo chanjo, kata ka ok omiyi chanjo kapod itin, to ber ka idhi osiptal mondo wang'iyane, watimni test, wang'iyane ni ang'o madhi mbele, nikech tuoche moko mang'eny nigi ranyisi machalre. Koro ok inyal ng'eyo kapok ibiro osiptal ni ithiedho ang'o. Kata ka in dala ti seche moko inyiewo yath, itiyo go odiochieng' mokwongo, mar ariyo to pod ok iwinj maber, ranyisi pod dhi mbele, mano nyalo nyiso ni gimithiedho no ok en tuo ma in go e dendi. Koro ber ka ibiro osiptal ka in gi ranyisi moro amora mar tuo, to wanyalo konyi. Erokamano ahinya. Gima daktari owacho na hapa ni wawinje maber kendo nego wakawe gima ino madwarore. Kineno ranyisi moro amora to tem matek idhi ir laktar. Ranyisi kaka maga wich bara, del machwakore, olo, ng'ok, diewo kod gik ma kamago tem matek mondo mi ine laktar. Daktari entiere kod penjo owuok na kuom janeno wa moro, wacho ni entiere kod polio chakre tinne. Owacho kacha ni tiendege duto te owinjo ga rem mokalo chakre chonge nyaka kokene. Onyalo timo nang'o? Chakre tinne osebedo gi polio, mondo mi o control kata duok chien rem ni onego beno timo nang'o? Mos kuom chandruok ma jawinjo wa nigodo no, polio kaka tuoche moko mang'eny nyalo kelo chandruok mang'eny e dendi, onyalo kelo chandruok mang'eny ne jogo mantie dala, nikech rito jogo manigi tuo mar polio seche moko tek, dwaro ni mondo ji mang'eny o pull in effort. Koro ka in gi chandruok machalo kaka mano, inyalo biro osiptal mondo wami guidance kaka inyalo thiedho, nikech thiedho tuo ok en mana chiwo yath kende. Nitiere gigo mang'eny ma inyalo tim ne ng'at man tuo mondo ngimane odak ngima maber. Koro kaka wawacho ni polio nyalo miyo ng'ato ng'ol, mano tiende ni tijene motiyo mapile pile dwaro ni mondo yud kony maber. Koro mano wanyalo kopogore gi yedhe mimiye, nitiere advice mwanyalo miye kaka yudo physiotherapy, occupational therapy, wanyalo kata jogo marite dala, wanyalo kata miyo gi advice kaka wanyalo rito jogo manigi tuo mar polio dala, kopogore gi thieth mimiye e osiptal. Erokamano ahinya. Daktari, penjo machielo wacho kacha ni iluonge ni Evelyn entiere Nairobi, openjo ni be nyathi mosenyuol ja juma achiel nyalo yudo chanjo mar polio. Mori nyalo wuotho kodwa kaka chanjo mar polio abich gi onego beni miyo nyathi mondo mi Evelyn oyud kaka onyalo yudo konyruok? Koro sani e pinywa mar Kenya, sirikal oseyango ni polio vaccine inyalo chiw dibich. Lakini nitiere moro minyalo yudo after mar abich no wadhi discuss be. Koro chanjo mar polio mokwongo en at birth, ka nyathi onyuol. Mano mimiyi e dhogi cha iluongo ni oral polio. Koro mano e chanjo mokwongo mar polio. Ka nyathi ja 6 weeks oyudo chanjo mar polio mar ariyo. Ka nyathi ja 10 weeks oyudo polio
chanjo mar polio mar adek. Mago oral polio imiyo gi e dhoge. And then koja 14 weeks oyudo chanjo mar polio mar 4. Lakini at 14 weeks kanyo imi chanjo mar polio 2. Nitiere mimi e dhogi iluongo ni oral polio mosebed kimi are ni 0 days at birth. And then at 14 weeks kanyo ichak mi chanjo mar polio michuoyo waluongo ni IPV. Ichuoyi e bamni kae. Koro nyithindo duto by 14 weeks oseyudo chanjo 5 mag polio. Lakini kaka nwawacho kan wachako chenro ni nitiere cases moko ma nyalo bedo mag polio mag koro sirikal wacho ni ji odhi oyud vaccination e school. Wawacho ni additional vaccination kata kan iseyudo chanjo ni 5 gi kan nitiere outbreak mar polio to sirikal nyalo oro ji dhi e skunde kata dhi e kanisni kata dhi e kuonde ma nyithindo nitiere ma nitiere risk mar spread polio ni to ginya chiwo chanjo mar achiel. Koro nitiere additional polio vaccine ma imiyo ji kopogore gi 5 gi kaluwore gi kaka chenro nitiere e pinywa mar Kenya kani. Mori nyalo lero nwa daktari mondo mi wawinje matut maber ni chanjo ni ento tiyo nang'o mana kaka chanjo mamoko bende usebedo kupimonwa pimnwa kaka chanjo mar polio tiyo. Tang'o momiyo ento inyalo chiwe dinwaya mondo mi okel rit makende mondo mi kik ng'ato yud polio. Koro chanjo mar polio tiyo kaka chanjo mang'eny mimiyo ga ji. Koro chanjo mar polio en nyadiriyo. Nitiere oral polio michiwe dhogi ni. Oral polio no en the actual polio virus lakini teko ne oduok piny kabisa ma ok onyal kelo ni chandruok. Koro komigo e dhogi kodhi e dendi kamano to onyuolore to miyo dendi develop immunity. Matiende ni ka ise develop immunity nikech omi live polio ma is very weak. Koro dendi develop immunity. Ma kose develop immunity kamano. Koro polio ma tekre ng'eny ni obire dendi to yudo ka dendi noseloso immunity nikech no mi vaccine. Koro ok nyal yudo chandruok mang'eny kaluwore gi vaccine mosemii no. Nitiere polio moro michuoyo no be konyo develop immunity kamano. Koro kiyudo shida mar polio ka iseyudo chanjo to tuo ni ok nyal chandi kaka nyalo chandi ka ok yudo vaccine. Kaito penjo bath penjo no komachielo ni ene ang'o miyo ento chanjo ne ni ichiwo ni dinwaya eka mondo mi okel rageng' kata rit makende. Erokamano kuom penjo no. Koro nikech chanjo mar polio ni imiyi e dhogi imuonye odhi e iye motiye. Wamigo mang'eny kamano 5 kamano nikech komiyi chanjo achiel to nitiere several reasons momiyo achiel no ok nyal tiyo. Mokwongo nikech komiye nyithindo konyuol to gitiyo gi immunity magigolo kuom min gi. Koro nitiere antibodies mowuok e mama konyuoli ma protect against other infections. Matiende ni kwa miyi chanjo no kosenyuoli to antibodies mowuok kuom minu ka nyalo miyo polio vaccine no ok ti maber. Gidhi tieko tuono gidhi tieko vaccine no gitieko tekrene ma ok oti maber. Alafu kendo nikech polio affect nyimbi ich nitiere tuoche moko mag diarrheal illness kaka nwawacho tuoche mag dieo ka. Ka omiyi chanjo tiyudo tuo mar dieo mopogore gi polio ni kaka rotavirus, kaka cholera, kaka tuo mora mar dieo. Nyalo miyo polio vaccine ok bed effective nikech vaccine no dhi bede nyimbi kanye motiye. Koro kiyudo tuoche machielo ma affect nyimbi be nyalo miyo vaccine no ok bed effective. Koro kaluwore gi chandruok masenyisigo wami repeated doses mondo chances mag develop immunity obed mamalo mondo kik magi keth chances ma in go.
Erokamano nya Dr. Runga nyakwara Mugejuan kiwinjo ni chiwo chanjo mar polio e skul kikitam nyathi. Olero kacha maber nikech thothni ichiwe dho koro ntiere gik mang'eny manyalo miyo kotiyo makare. Ka ochiwe din waya to ng'ato biro yudo rateke makare mondo mi kik polio hinye kata kik polio go e piny. Niwinjo kacha ni nyalo biro kod ranyisi kata nyalo biro ka onge kod ranyisi. Tiende ni luore bende kod rateke mag del. Ka ponono ni obiro kod ranyisi go kik ikawe yoro yemte matek mondo mi chop ine laktar. Yenwa wakaw yweyo. Ka waduogo twadhi ya online ka itiere kod penjo mora ewi polio tinyalo go simu mondo mi penj Dr. Runga. Kata kamano pod inyalo tudori kodwa kokale yor SMS namba mar SMS en 36000 kik idhi mabor kata matin. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Dhako muol kadonjo. Matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811*380# to get Thank You, Lord. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima
en mwandu. Kawuono waketo maino kuom tuo mar polio mabende biro kod ranyisi kaka tuoche mapile pile kaka diep, wich bar, olo kod weche makamago. Mak mana ni kaponono ni ok yudo thieth e yo makare, ka nyathi ok oyudo thieth to nyalo dhi makelne ng'ol mabende biro chande e ngimane duto te. Daktari, daher mondo mi ilernwa mana matin nono seche moyaw line ani to thothne yudo ka nyithindo mantiere bwo higni 5 emiketo negi ga maino under 5 nikech ang'o ma iketo ga maino mana ne nyithindo mantiere bwo higni 5 ka ochopo e weche mag chanjo mag polio. Koro erokamano kuom penjono. Polio vaccine wamiyo nyithindo ma under 5 most of the time nikech gine owacho ni gin mostly vulnerable population. Kaka wacho ni tuo mar polio ni donje dendi kaluwore e yo mar dhogi. Nyithindo ma under 5 emineno ni most of the time gin in contact with the ground. Koro nyithindo ema lak, nyithindo ema bedo piny, and mostly nyithindo ok nigi wacho ni good hygiene practices. Pok ging'eyo kaka ginyalo luoko lwetgi, ok ging'eyo kaka ginyalo keto chiembgi obed maler. Alafu nyithindo kopogore gi gima wawachogo, immunity mag nyithindo pod ni piny. Koro mostly wayudo ni under 5 gin very vulnerable kaluwore gi kaka giyudo tuoche. Ok mana polio kende, giyudo tuoche mang'eny mathoth mayudore e environment kae nikech gine ma gilak, gipuonjore wuoth, giketo gik moko e dhoggi, gine ma gishare toys, kinyiewo toy to nyathi miyo nyathi wadgi gitugogo, to magi ok gin very good hygiene practices. Koro watimo immunization kata vaccination ne under 5 mondo wa protect gi kuom tuoche maginyalo yudo. Polio gi tuoche machielo mamoko. Wasaya online kaitiere kod penjo tinyalo go simu mondo mi ipenja laktar. Namba mar SMS bende wayaw, namba mar SMS en 366 no. Daktari, seche ma ng'ato neno ranyisi gi obiro iri kaka laktar, ibro timo nang'o mondo mi fweny ni to en tuo mar polio kopogore kod tuoche mamoko ma bende nyalo affect nerves kata manyalo affect fuoni kaka ni leronwa e kidieny mokwongo? Koro kaka wacho e kinde mokalo, tuo mar polio, majority of the people, thoth ji ok bed gi ranyisi. Ka iyudo tuo mar polio ni, thoth ji ok bed gi ranyisi. Jogo mabedo gi ranyisi, thoth gi kendo bedo mana gi ranyisi kaka ng'ok, kaka diewo, kaka chandruok moko mag del, kasto ranyisi go lala kendgi. In a small percentage mako yudo polio, to polio ni donje e remo to ketho nerves gi to miyo gi ng'ol. Koro mano tiende ni jogo mathoth mabiro e osiptal ne wach polio biro ka oseyudo chandruok mar ng'ol ni. Tek mondo ji obi e osiptal kapok chandruok ni o develop kamano, nikech thoth ji maonge ranyisi ok bi kata e osiptal. En thoth ji ma ranyisi biro, ranyisi gi gin kaka tuoche mamoko. Koro gibeda dala ma ranyisi go lal to gidhi adhiya mbele gi maisha gi. Lakini nitiere a few people ma yudo ng'ol gi ema biro e osiptal ka giseng'ol kamano. Erokamano ahinya. Antiere kod simu. Halo, penja laktar. Halo? Machiegni penja laktar? Machiegni? Machiegni James? Penja laktar niya. Halo? Wawinji penja laktar? Mailo James kutoka wuoka bonde kiro kuwa. Penjo kuongi mos na wendo no na mose. Okao. Kuna penjo ni to tuo mar polio ni. Kaka ng'ato nyalo yude kokalo tuo go to oluwo koluwo mane kendo wacho ka penjo niya ni kaka pimende yot mondo mi oyud tuo mar polio ndi to ere kaka de ko nyathi e yo machalo kod mano rus mane penjo na. Miyo wadwa moro ko penje. Miyo wadu mondo penji. Hello? Hello, penji laktar? Penjo laktar ma an ko jambo ege ka mokilo kuor sabona. Na nyalo penjo ni ka chalo tuo machalo polio. Tuo mar polio
nyalo biro. Ero kama na inya apa ni penjo gone daktari olero kano chako kaka tuo mar polio nyalo donjo kuom ng'ato opimo nwa kata ni thoth ne nyithindo mantiere bo higni 5 nikech ang'o nikech nyithindo gi keto gik mang'eny e dhogi to kute mag polio thoth ne donjo ga mana kokalo kuom dhok. Koso ken kamano daktari mori nyalo lero nwa kaponono ni ok ne giwinje yo makare. En kamano kaka iwache no Ruth, kute mag polio gi donjo e yo mar dhok. Koro mano nyalo luwore ka ichamo chiemo molil motimo kute mag polio, kata itiyo gi pi molil motimo kute mag polio, kata ka ok iluoko lweti maber to ni mulo kuonde ma nigi kute mag polio. Koro wadwaro ni wa prevent mondo kik ji yud polio. Ka intiere kuonde ma itiyo gi pi molil, wadwaro ni ichwako pi kapok imodho, kata iluoko lweti. Kata ka ichiemo ti neno ni chiemo ni oted maber mondo kik obed molil. Nitiere jogo moko ma pod onge cho dala gidhi oko e pub. Mano nyalo contaminate water sources to wawacho ni tuo ni luore donje dendi ka luore gi yo mar dhok. Koro ka itimo kamano wadwaro ni mondo waste disposal obed maber. Kik ji dhi oko e pub manyalo contaminate water sources kata nyalo contaminate chiemo mane kaka yo ma inyalo yudo polio to wadwa ni mondo wageng kik wayud polio e yorego. Ero kama na inya Jacqueline, hello, penja laktar. Hello, man, woko buya. Machiegni Jacqueline. Amor gi penjo laktar kendo awinjo ka daktari wacho puonj moro maber kanyo mana kia nikech anine ni Ruth na ng'eni joma nigi polio gin jok mong'ol. To amor moro ko wacho ni polio nyalo bet kendo nyalo keti ni ok tidio ko kata daktari niya ka ponyo donye ima koro kelo ni wach mar ng'ok gi diet nyingi onyalo ng'oli koso nyalo negi koso nyalo wiya kamano modhi molal chuth. Agoero kamano Ruth pe kendo ipuonjo puonj maber mi ang'eyo gima nakia emomiyo ahero penjo laktar kendo kadwa ni obaya kata matin nono kendo ajiwo ji no winj penjo laktar nikech puonj mineno dakteche puonjowa gi Ruth kidhi e osiptal maduong' weche gi ok gilerni in iwinjo mana gina gi kizungu gi moko kanyo ma giwacho maber kata kisiko iti to kiwinje lakini ka mor nikech gileronwa maber gi dholuo kendo ok gikit kata gi kizungu. Amor kabisa Ruth, amor kendo kipindi na medre mbele. Ero kama na inya kipindi nyaka dhi mbele. Ero kama na inya olero kacha kata openjo kacha daktari ni seche ma entiere ich bende onyalo nego ng'ato. Kaito kanyo bende daktari daher mondo milernwa ka ng'ato entiere kod asymptomatic polio tiende ni en polio maonge kod ranyisi. Pod kaponono ni moro odhi oke pap ma losruok ne ochopo e water source pod kutegi nyalo dhi kuom ng'ato makel chandruok adwa ni lerie kanyo kapok wadhi nyime e weche mag thieth. Ruth erokamano kuom penjo no, erokamano kuom jawinjo wa mo openjo wa penjo no. Mano e chandruok maduong' mogik ma wan go e public health. Nikech kaka nwawacho ni thoth ji ma yudo polio bede i kamano ok dhi mi ng'ol. Nitiere jok moko ma koyudo polio thoth ji moyudo polio onge kata ranyisi. Koro ka gionge ranyisi kamano ka gidhi oko e pap to kute mag polio no dhie oko gi kanyo to seche moko kutego nyalo dhi e water sources, nyalo dhi e pi ma ji modho, nyalo dhi e chiemo ma ji chamo. Asto ka kutego osedhi kanyo to jok moko machielo nyalo yudo kute mag polio go ka gitiyo gi pige go kata ka gitiyo gi chiemo go. Matiende ni ka ino ki yudo ranyisi podi nyalo contribute transmission mar polio nikech nitiere ng'at machielo madhi tiyo gi pi mobedo contaminated nikech ni dhi oko e pap. Asto ng'ano to seche moko nyalo yudo ranyisi nikech immunity ne tin. Koro nyalo yudo polio madhi miye ng'ol. Lakini most people moyudo polio dhi e igi kamano to miyo gi ranyisi mag diewo ta ok nyal dhi ma kethnegi nerves ma migi ng'ol. Antiere kod penjo machielo. Hello, penje laktar. Penji ningani Martin Luther ka wuoka bondo. Machiegni? Martin Luther ka wuoka bondo. Wawinji penji laktar. Ena chiemo mane marach moko ne wacham makelo tuo mar polio. Chiemo marach moko nego cham manyalo kelo tuo mar polio. Iluongi ni ng'a?
Martin Luther. Kawuok Kabondo. Ine class adi Martin? Abich. Ine class abich. Erokamano Nyamatin, amor kodi kete mane penj laktar. Daktari, lerne Martin Luther kaka wanyalo keto chiemo magero rateke mondo mikika kata ka polio donjo to kiko kelni chandruok. Koro erokamano Martin kuom penjono, amor gi penjono, ageno ni timo maber e class, so maber kendo kisomo matek nyalo bedo daktari bi wuogi Ruth Ramogi TV kae. Koro anyiso Martin ni ok wawach ni chiemo duto rach. Wawacho ni kichiemo to chiemo olil. Mano e kinya yudo tuo mar polio. Koro chiemo to nyalo chamo chiemo mora mora. Lakini kapo kichiemo tineno ni luoko lweti, iluoko saende, kamichieme ler, kata pi mitiyogo tedo en pi moro maler ma oko kale sewage. Ka itiyo gi pi molil tinyalo yudo tuoche mopogore apoga. Polio en kanyakla tuo minyalo yudo ka itiyo gi chiemo molil kata kitiyo gi pi molil. Lakini kitiyo gi pi maler kata kitedo chiemo e yo maler to tuoche ma chalo polio kinyalo yudo. To mag gero rateke mag del mondo mi kata ka ponono ni yudo kutegi to dendi ogore kode mapiyo piyo daktari. Ka wamedo kar Martin kacha. Chiemo ma nyalo gero rateke kanyo, chiemo wawacho ni chiemo magero rateke mag del en a balanced diet. Or a balanced diet en kichamo chiemo tichamo chiemo manigi carbohydrates, kichamo kuon tinyalo mede gi alot more bathe kata kinyalo mede gi ringo more bathe kata katong more bathe. Tek ni en balanced diet. Kinyalo yudo fruits bathe kanyo tiketo. Mano ema build immunity. Kichamo balanced diet kamano to immunity ni bebedo build. Lakini wan kaka jogo matie health wawacho ni the best way minyalo build immunity en kiyudo chanjo. Okinyal ng'eyo seche moko inyalo chiemo maber ndi lakini okiluoko lweti kata okitiyo gi pi maler. Wawacho ni kidwaro prevent tuoche machalo kaka polio gi to yud chanjo, ter nyithindo teo yud chanjo. Kineno kimiyo ji chanjo tidhi kuno imiyo chanjo. Mane kaka inyalo konyo prevent yudo tuoche gi. Lakini ka ionge ka okiyudo chanjo kamano ok wanyalo wacho ni chiemo mora mora nyalo prevent ni polio. Tuoche gi. Daktari antiere kod ote mowuok kuom Fred Arunga. Fred Arunga owacho kacha ni amosi omor kodi mokalo. Nyalo bedo ni ng'eye kata kamano daktari inyalo pimonwa kaponono ni polio ntiere kod thieth kaponono osedonje del koso oyo. Ka polio osedonjo e dendi ma ochopo kar omiyi ng'ol mo affect nerves makoro in rang'ol tek mondo wa reverse wadoge mondo ibed ng'ama ngima maonge ng'ol. Koro most of the time mwadwaro ni mondo wathiedh polio mondo wami vaccine kiki yude nikech kiyude ma odhi oketho nerves gi ma oketho nyaka leche makoro okinyal wuotho maber o kanyo sani ok wanyal reverse. Maybe in the future ka technology or advance ma yedhe wayudo mabeyo beyo wanyalo reverse, lakini kwa sani kama wantiere ni ka osechopo ni kama koro iseyudo ng'ol kamano ok wanyal dok kaka ne before yud polio. Erokamano nya daktari. Ponono ni de waher mondo mwachwal twagni wagole studio. Wanyalo yudi kanye, inyalo miyo namba mar simu, wanyalo duoko erokamano mathoth. Kidwaro yudae namba mar simu inyalo goyo 0729260501. Lakini kidwaro ni mondo walosi hospital tibiro Kisumu, Kisumu Specialist Hospital nitiere Kisumu Kakamega Road kamoro miluongo ni Riat. Koro kidwaro biro hospital tinyalo biro kanyo, lakini kidwaro go simu tigoyo 0729260501. Penyo mogik tik ni bende lwang' ni nyalo lando kute mag polio. Lwang' ni nyalo lando kute mag polio ka lwang' ni opiyo wach ni ng'ato nodhi oko kamoro
to ng'ano ne nigi polio to kutego ntiere kanyo to lwang'ni ogolo kutego otere chiembi, mano nyalo bedo chandruok manyalo kelo ni polio. Koro wadwaro ni mondo kamora mora ma intie, we maintain sanitation, wa ensure ni kama intie no ler, gige mitiyo go ler, kata ji dhi oko maber, ok gidhi oko e pap, gin gi cho dala, kata e udegi kamora mora mano magintiere. Erokamano nya Dr. Runga, aduoko ni erokamano mathoth kuom leronwa tuo mar polio. En tuo mabiro kod ranyisi kaka tuoche ma pile pile, mak mana ni koko thiedhe seche mowinjore to nyalo kelo ng'ol. Ng'ol en chandruok mapek mokalo miyo nyathi kata ng'at mang'ongo ok nyal tiyo tijene, ok onyal wuotho wuodhene, tiende niya ngimani nyalo kethore, to en gima inyalo geng'a tinyalo geng' kod chanjo. Nyakwana Mugia Jwang' ne daktari marwa Dr. Arunga, erokamano mathoth. Ne jogo mochung' ne taya, duol kachiel kod ler mar studio, aduoko negi erokamano mang'eny. Kachiel kod director na Bobo Afula, producer na Papecho Koth Nyameja, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni Tema Tek, makiwinjo ni chiwo chanjo, ter nyithindo mantiere bo higni 5 oyud chanjo mar polio. Geng'o ber noloyo thiedho. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti uru masane.